Busi koro ing'eyo kaka gweng'no nyinge nochakore. Owere kod mago ni kaunti ma Homa Bay obago nyasi mar ringo odiechieng' mar chiemo e piny mangima kata World Food Day. Nyasi mane en mar ng'iyo okenge ma sirikal oseketo kod kuonde ma owinjo bed ni ikete maino mar bero sekta mar pur e pacho ka kendo neno ni Kenya obedo kod chiemo moromo. Bende ne en thuolo mane jopur otiyo godo e nyiso moko kuom chenro mag pur kod pith ma gitimo e konyo ni Kenya obedo gi chiemo ma oromo kaka imiwa ler kod ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich. Nyasi mane mar ringo odiechieng' mar chiemo e piny mangima mane obagi lak mar nyisruok ma kindu be ka chudo bura ma Karachuonyo kendo ne okelo kanyakla migawo mar pur e sirikal mamalo, sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod migepe mamoko mag piny owacho ma osebedo ka siro sekta mar pur e pacho ka mane obiro kanyakla e ng'eyo okenge ma osego kod monego bed ni ikete maino neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. Ka bende ne en thuolo mane jopur kod jopith tiyogo e nyiso kit mwandu mopogore ma gin go mamiyo giyuto kod konyo e kedo kod nok mar chiemo. Apisa mowuok e migawo mar pur kod pith e sirikal mamalo Rashid Kator okone sirikal ni kod chenro mopogore mar kedo chiemo bedo moromo e pacho ka kamoting'o chiwo puothe kod mbolea ma nengogi ni piny ne jopur. The intention of the government is to ensure that the farmers thrive. That is why we have a subsidy program which gives seeds at a reasonable price and also fertilizer to ensure that we caution the farmers from the high prices of fertilizer. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne okone sirikand kaunti biro medo keto maino mare e konyo jopur kod jopith e kothe mopogore ma gitiyogo kod miyo gi tiegruok mowinjore mondo gibed gi lony mar golo chiemo moromo. Wabro neno ni wamedo konyo jopur kaka wachiwo kodhi mar bando, bel, kasa oromo wabro chiwo. Kodhi mar pamba wabro chiwo, kodhi mar sunflower wabro chiwo, kodhi mar soya wabro chiwo. Gima duong' en ni mondo jopur opur. Puonj be nyaka wachiw ne jopur. Mane puonj timore kaka wuono to show be agricultural show be wadhi bedo go kaka ne wasingo ni nyaka waduog show mondo show timre kae mondo jopur oyud kama nyalo puonjore. Ka riwruoge mopogore masiro sekta mar pur kod pith e piny Kenya ne ojiwo ber mar makruok kanyakla mar jolo jopur mondo gibed kod teko mar golo chiemo moromo e piny Kenya. We're here today to celebrate the World Food Summit 2025, which is a day which is being celebrated, remembered all over the world by those people who suffer from food insecurity and nutritional problems. The Lake Region Economic Bloc is blessed. It's having a lot of potential, but it's equally like any other part of Kenya. And with FAO and all the partners around the table, we can really achieve a lot. And we have to be grateful that the government of Kenya is hosting us, is welcoming us, and is allowing us to operate with you. We are committing to put up an apiary to have beehives in Homa Bay County. From the MOU we have signed with Homa Bay County today, we are committing to be the apiculture partners because we know the importance of beekeeping and pollination when it comes to crops and value addition. So that is our commitment as young people. We are part of the solution, we are not part of the problem. Moko kuom jopur mane oyudo thuolo mar nyiso kit gik ma gitimo e jiwo pur kod pith ne okwayo sirikand kaunti mondo omed chiwo negi mijing'o e chenro mar pur kod pith ma gitimo. Support mosebedo kwa gombo ahinya en ni kadipo ni nitie any area ma sirikal nyalo come in to give us some support nikech wan gi people ma bende wa train, wan gi joma bende wa employ. Watemo puro gik ma moro tiyo kod moro machielo. Wan kod gwen, ma gwen gi bende wapidho gi kod yo manyasani, watiyo kod black soldier fly ma en kudni machamo waste kata gine ma ji ojwang'o machalo kaka kitchen waste, machalo kaka slaughterhouse waste, to watemo mondo walok gi in a way ma gweno nyalo tiyogo kendo miyo wa yuto maber. Ne en odiechieng' makende ma piny owacho kaachiel kod migepe mopogore masiro sekta mar pur e pacho kaendi biro kanyakla mar ng'eyo okenge monego bed ni iketo e neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. Ali Abich, Ramogi TV.